Dala ka kendi nyalo bedo miriri mani koro mano miya gimoro na abiro. Hey. Iwinjo soda no nang'o? Soda ber lakini dwa keta gi kech sana jabe. Dongo ka niya chamo fulu kae. Ana na chamo fulu ngene sara joma dong ngeno ni go beni chiemo bang sejega sejara. Ana kwanza anaketi maber malich. Anaketi maber malich. Mon wete na mane wan go chamo. Iketa maber go sani maketi maber. Nesa kaka rai. Ngamuke to wadi dala ka ngamuke to wadi maber. Anaketi maber omera. Oh. Makata gine tongo ke michame dala ka gi fulu. Ano wade mano koro wajina chamo bang. Mani temo ba na wajikeria koro. Kasi ngeni ibi yao iduoke yao. Donyoka ya nikija jam jenga amanyo piny tek. Jam jengo dedi yenade. Piny masa jam jengo kodi dai dungu kata maidho go stairs mal. Ngufu diudo wa. Emomi abi juo ka juo gi madhori go bangchie. Madhoro kore. Anangeri to dichuo mama wa mingeni monyuolo dawa. Norito kwarwa. Emomi natero dala udoka bich gi nyathine gisembo chi. Ematero kite. Nerito kwarwa. Nerito dichuo ngeri to tara. Oro wacho ni pesa jama chano sayudo go. Machana sayudo to donge ane machiemo ki. Ine michiemo. Ane machiemo ki nine kaka chapat gore ka. Ngeni diere jama chuo duogo ga don gi piny ot. Ki nine kaka chapat gore ka. Chapat ma ingeni ane lich. Ingeni tedo ga chapat gi budho. Kikisie gi mon moko mijasie go kaka. Chamo ruma to onge dhako mikori go ni biro ga dala ka. Ito to wuoro tije wuoro. Nyaka bed mama wuor ma January. Gima mondi ng'e ni rumo to tam. Apenji. Rumo tama kati chama dhiang' gi. Ti los na gema. Waluok sufuria. Apenji Subanis. Ite mam. Adana lok sufuria ni. Mano sufuria motediam. Do mai mana chiele tong. Tong. Apenji. Ka chiedo sufuria gi kuon tika sufuria nugo gi pimo kuon. To piny matiende chide sufuria gi kuon. Piny mana ni mitimo. Ang'o ming'e piny masani jodire. In inyalo kawo tong' ing'eni sani pesa di. Ya wadi mago ne dhier mane. Tong' sani pesa di. Koro dang'a kaw Tong' sani pesa. Biwile. Kar chiedo sufuria gi kuon ka jode sufuria gi kuon. Alinga ne shemeji kata in Hapana. Osiepo je. Hapana winja sani piny tek. Nang'iewo tong' 4. Ing'e kaka sani January yudo pesa tek. Dhako ni ok nyal chiedo sufuria tong' gi kuon mokwongo nodwa luoko. Ikuongo ichiedo gi kuon maru. Kwando ruma kata wendo biro kuongi bed piny. Itimo na budget. Itimo na budget. Ndalo mani chidi. Mara nyako jabelo ngeni anoka bipandi. Okabipandi sando nyako ni. Sando nyako ni. Ine mesebedo kidaga kode. Okada kode lakini winjo kwere andire kwa romo jiep lo. Ma richo mokwongo. January kama sufuria kuongo ichido okiluoko. To we bedo jamilo ngado tich tikia. Kodi yako ine medak na kaka dako. To tongo chedi chetangi taune nyako ni mani. Ero moko sufuria manade. Mamo mi jik malo. Ndalo mani chude. Sufuria jaoda no rumo ya. Mago ne dhier. Abiro guro timetable maber gimoningo bed ni tim kaka itimo sufuria. Sufuria chapoth inyalo oro. Kwa jabelo gimo kela ka en wach biashara manja wako. Biashara kurgwa gwandu ka sedi. Mia pesa manyita onge pesa mami kwane dhako ni kendo sechweny mano wach pesa no weka mane dori pesa mane minyisa na kwa jabelo ngini checho guguti pesa mane moya ingeni chaji guguti ni okada nyisi masa yawe mbele dhako lakini deal gaine minyise deal maloko sufuria ni koko chido mano wach anyalo maki gamen anyalo dunyi seriously to doko mana luro nyako ni okada go yie mbele jaodi lakini it's alright. Dada, ibe tigi wi man dichuo ma wiye tiyo. Ng'ato keto goko tong ineka kindiso rite dak godianga buk. Ingeni kata gima timore ni kuma wadake servant quarters. Makata ka ang ne wuon dala winji kaka wago koko ne wach tong' jothurwa. Ka ang ne winji. Akeni kawuono ne riembo ka en ma watchman kae.